ok wayudo kaka donone tena tamalo marom nade kungi anyalo kete kuro dong mane igni ade dong igni mokadek ang'wen aparo ni pillars manwa lieko te ne nitie economic pillar ne nitie social pillar ne nitie political pillar korka political pillar ka wasebedo gi lokruok mang'eny mak mana ni kionko kata tuo mar siasa ma dhot pod chandowa to waseneno ni parties wagi ochane yo makare omiyo nitiere lokruok mwanyalo kwano e yor political pillar maber but bontie ng'ikruok moko achiel ariyo adek mar ariyo nitiere social pillar social pillar kae mung'e ni to japiny mathagre to dak nadi to ere kaka wanyalo bedo piny ma dagono ma North Eastern bende morno ja Kenya cohesion wachalgo nadi koso dongruok ne en mana mar jomoko ka to jomoko ongego koro nitie kuonde mwase bedo kwa yude lokruok ahinya sirkal masani higni adek mokalo iyudo ka otemo keyo dongruok kamoro amora ma ok ni jomoko owe oko ni kamoro no kugo kura kamoro nuonge siasa omiyo nitiere kuonde ma dongruok osebedi mar adek en economic pillar kar economic pillar kae ma wane gi tabu nikech wan gi dongruok te ni waseloso gimino ni macroeconomic enablers mane bet ka bagni chien ka to pod wan gi rem maduong' nikech wan gi ojende matindo rowerewa matindo mosesomo motiegore to onge tich omiyo unemployment level pod ni malo to maendi kae makoro agoyo ni koro wasegore e piny nikech ng'ama tin ma bende nigi teko manyalo tiyo to onge tich matiyo onyalo bedo msigo mapek ne piny kendo onyalo bedo atari nikech en ng'ama nyalo kata go piny omiyo nyaka waneni to ere kaka jowa matindo gi waloso negi nafas ma ginya yudo tije ma gitimo kanye kama ok wasedhi maber ahinya omiyo koro kwa go darubin ma 2060 to nyaka wakete pek e yore go iwinjo kawuono ka kero wacho ni chakre sani chenro mane gitemo mar chulo mar neno ni to ere kaka fees mar mbalariany ichulo kalure gi nyalo mari osetem gino ma ok odhi kare wacho kawuono ni chakre kawuono ko chakre dwe mar 9 nyithindo madhi dhi e mbalariany idhi chulne gi fees te ka ok odewo ni ae dhot mane nikech nitiere nyithindo moko ma ute modhier ma ka ng'inyisa ka ni chul kata mana siling 20,000 ok onya chulo to kamoro luongi ni mondo idhi tim medicine dwaro gik mang'eny koro giweyo ni ok ginyal timo koro dwa bedo ni somo bende dwa bedo ni mana mar joma nyalo to education kata somo iwacho ni enemo riwo jomodhier gi joma nyalo to bembe moting'o joma ok nyal mabed dhano kanye kama bet wasebede ka wan chien omiyo chenro maparo ni ne nyong'o gi tim ne ochiwo en apaya makoro dwa ni mondo wagoe mbaka kaka jo Kenya waluongre waduto jo siasa mae ginene kuonde konde duto te obed ni en opposition obed ni en sirikal jolony e weche mag uchumi ka wan nyaka obed kanyakla jofwambo kaka un Kenya te koro idwa ni wago mbaka kaeto koke biket team mabiro loso project